ng'eye ahinya ka irango lemogo duto mantiere e od bura ma assembly ni mar county. Kom mar speaker en kom man gi teko mang'eny kabisa. Mokwongo, tok yiero manya otimni, jogo madhi yudo speaker mar Nairobi en Azimio ema dhi yudo speaker mar Nairobi. Ang'eyo ni temo to gibro temo kabisa jo party machielo ka bondo kele ndhogruok matin e yor kata nyiewo jood bura bondo giyud thuolo no, but kaluwore gi ikruok mag jo Azimio kata gi jood bura, jo Azimio mabro chamo ko biro yudo thuolo mar kawo kom mar speaker ma Nairobi. Mana ka Mheshimiwa Gare owacho, kom ni nyaka ng'iye matut, nikech kiparo maber, mokwongo wachako e weche mag ing'eni dhi yiero ofis. Koro kidwa ng'e pek mar kom ni, idhi yiero ofis mag, idhi yier waziris, ibro yier chief officers, jogi te ing'eni kadhe vetting. Vetting itimo e od bura. Ka ja od bura ni ng'at ma okelnegi ni ng'ani pod ok nyal romo chung'nwa bedo waziri mar thieth kata bedo waziri mar barabara, ing'eni gigoye kalam kendo ichaki manyo moro. To seche mitimo gama bedo ka party mokelo governor sani list oseloso mosedhi